Machiegni kendo e weche manyien mag migago kaka yor konyo e neno ni bungu mawire mayudore kar chung'od bura ma Kasipul kaunti ma Homa Bay oresi kendo doke wang'e. Migao mar bunge komakore gi riwruoge makedo ne alwora ochako chenro mar jiwo pith yiende bunguno kendo neno ni orite e yo malong'o. Bungu mawire en achiel kuom bunge mag piny owacho mantiere kaunti ma Homa Bay mosebedo ka ijiwo mondo orit kendo tame jopiny tae chenro manyalo miyo yiende dok piny e bunguno. Chenro manochan gi riwruok makedo ne alwora mong'ere kaka Trees for Tomorrow kod riwruok mochung' ne rito bunge mawire dwaro ni tiere mar pidho yiende kuonde mane jopiny otong'e yiende e bunguno. Migao mochung' ne rito bunge mar Kenya Forest Service wacho ni gitiyo kanyakla gi migepe mopogore marito alwora mar neno ni bunge ma sirikal mantiere kaunti ma Homa Bay oriti kaka owinjore. Today we are working on the side of the natural forest. We are doing enrichment planting where there are some gaps we are trying to fill. I must appreciate our partners for coming up with that noble idea, and by giving us seedlings and mobilizing, we mobilize the community together so that we did the tree planting. Edushma kawuono ne wabiro wire forest kae kendo ne wahawo mar pidho yiende 10,000, but kata kamano ne wanyalo chopo 6,000 gi some seedlings ka wamiyo community mondo mi gidhi gipidh dala kendo skunde be obed gi seedlings ma ginyalo pidho. Ka watimo mae waneno ni we are bettering our society kendo wano kwa ng'ini wapidho kende wapimre ni ang'o miyo yiende pidho to ji ng'ado yiende mosepidhi kendo kamae wapartner gi women groups ma are registered and structured manigi systems kendo wapuonjogi e yore moko manyalo miyo giyud omenda makoro ok ginyal biro mondo giwang' maka kendo ging'ad yiende ka giduso bao. Tiere kendo gik mamoko projects ma watimo ma empower the communities modak e alwora mar wide ka gin gik machalo pidho kich, puro alode e yore manyasani. Watimo protection mag springs bende kwa makore gi migepe mag sirikal mopogore opogore. Wapidho olembe kata fruit farming mabedo implemented at household level kod skunde moluoro wire forest. E gweng' Manyagoko e Asembo Kanyigoro, jonyuol moko nigi sigana mar geno ne jonyuol manigi nyithindo ma nigi ng'ol. Rito gi George miyo sigana mar bedo gi nyithindo 3 duto manigi ng'ol mar winjo kod kaka hocho kod anyuola osekonyogi. Bedo janyuol en gino mamiyo thoth ji mor ahinya e kinde ma gichako ngima manyien. Rito Awuor kod George Omogo nochako ngimagi mar keny but skul mar Nyambuoyo Primary kod Junior